Eseche machenro mar wako jopuonjre manotimo penj mar klas 8 KCPE higa mokalo ne ochakore ayanga e skunde mag sekondar. Moko kuom jopuonj madongo e skunde sekondar ogolo ng'ur kaluwore gi nok mag gige somo ma okelo kod kwan manimalo mag jopuonjre madonjo e skunde makamagi. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich miyo ler mathoth. Jopuonjre manotimo penj mar klas 8 ma higa mokalo odiochieng' ma kawuono ochako donjo ayanga klas 9 e skunde mag sekondar mopogore manoluongegie ka gidhi chako sombgi e tam mokwongo e rang'iny mar sekondar. Moko kuom skunde mane watime limbe mar ng'iyo kaka chenro no dhi e nyime, jonyuol ne oriedo e lainde maboyo gi nyithindegi, ka moko bende ne omondo e skundego iko gwen ka giywago nengo mani malo mag mwandu mopogore ma jopuonjre donjogo e skunde. Gik ma idonjogo e skul ng'eny kendo nengo gi tek. Makata an kama antie ni pod odhi mana many moko to pesa bende onge wadasa. Aparo ni skul otimo gik mowinjore, koro wayudo gi yo mowinjore. En mana ni samoro kama ji budhe ywak ok kosre. Achiel moro ariyo adek nyaka bede ma ok odhi maber. Wach mar CDF deko mare miyo jonyuol bedo gi pressure kogik e yaw skul machalo kama. Miyo wakwayo central government ni mondo disperse nwa pesa gi chon. E kinde ni ma jonyuol dhi nyime gi rwako nyithindgi e skunde sekondar manoluongegie, moko kuom tend skunde mag sekondar e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak margi kaluwore gi kwan mani malo mag jopuonjre ma giyudo ma giwacho ni dhi kelonegi pek e yore mag somo. E skund nyiri ma ogandi e kar chudo bura ma Homa Bay Town, japuonj maduong' e skundno Laktar Jennifer Otolo ywago nok mag kunde nindo mag jopuonjre, nok mag klese kod gik mamoko ma jopuonjre tiyogo e chenro mag somo. Sirkal nomiwa nyithindo 527 to ema ng'eny gi osebiro kawuono ni. Kwayo joma kwayo osebedo mang'eny kabisa. Challenge mwan go gin classes, wan gi kar nindo bende, wan gi shinda go kombe nyaka gi lockers. Ywak achiel no bende nitie skund jawuoyi ma Homa Bay madhi rwako jopuonjre moingo 1,200 e skundno madhi chako sombgi e klas 9. Government nomiyowa 530 to request are around 720. Total we expect around 1,200. And we are still receiving more requests, although one overwhelming facilities. We are just praying we will be able to sustain the number mabiro. The parents started streaming in from Sapagachiel, and we received them well. Chenro mar rwako jopuonjre klas 9 biro dhi nyime juma ne mangima kama pisas e migawo mar somo e kaunti ni yango ikruok ma gin go e neno ni jopuonjre te manotimo penj mar klas 8 odonje form 1. Wamiyo gi thuolo ma juma ni mondo gidonji. Ka juma ni rumo to koro wachako tiyo gi National Government Administration Officers kumoting'o chifewa ka watudore kod DCs magwa mondo wawuoth e gwenge kendo wawuoth e mier wane ni nyithindo mage ma pod odong' ma pok odonjo e skul, wabro golo gi oko mondo wane ni watero gi e skul. Chenro mar rwako ayanga jopuonjre manotimo penj mar klas 8 ma higa mokalo e skunde mag form 1 manoluongie ne ochakore ayanga e pacho kaendi mangima kata dok ni jonyuol to ywago pek mar ngima ma samoro mono gi timo chenro ni e yo mowinjore. Moko kuom jopuonj madongo e skunde mag sekondar bende wacho ni kwan jopuonjre mathoth ma giyudo nyalo miyo chenro mag puonj bedo matek e skundegi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa dhimbele nyakwara mga Jopuonj gai mara Azimio